Tije lwedo ma Mawego e kaunti ma Homa Bay oyawo kar puonjo weche mag pith rech kata aquaculture center mabiro konyo e chiwo tiegruok ne rowere e weche mag pith rech ma dhi kelo yot kendo lony manyasani kaka yorno mar reso sekta mar lupo e alwora mar nam Lolwe. Center no ma oyudo sir mar omenda maromo $40 million kowuok e piny Canada gi riwruok mar Mastercard Foundation bende geto chiwo riekni e weche mag pith rech e yewni kata fish ponds. Kosebedo kuom jokanyo sekta mar lupo kaluwore gi kwan rech modok piny e nam Lolwe ma okel kod wach lupo mokalo tong' ma jolupo timo e nam Lolwe ka gitiyo kod kilowa machiko kopuodho. Gino ma osemiyo migepe ma opogore osebedo ka jiwo pith rech mitimo e cages kod mago mitimo e yewni kata fish pond kaka yor medo lony e sekta mar pith rech. Kar tiegruok mar tije lwedo ma Mawego e kachud bura ma Karachuonyo oyawo kar puonjo weche mag pith rech ma koro biro konyo rowere mane kod dwaro makende mar yudo tiegruok e weche mag pith rech. Kar timo puonjruok e weche mag pith rech ni ma oger gi kar tiegruok mar CICAN e piny Canada ka omakore gi Mastercard Foundation ne oyaw gi jagoro mongirore e bad migawo mochung'ne kunde tiegruok mag tije lwedo e pacho ka mane okono biro konyo mokalo sekta mar pith rech e alwora mar nam Lolwe. This region, being a fish farming region, we want to continue training our young people practically, imparting aquaculture skills on our young people so that they can improve the fish farming in this region. Kar puonjo weche mag pith rech nyaka sani ni kod kwan jopuonjre 47 masomo rikni mopogore mitiyogo e weche mag pith rech mondo gibed kolony matut ma ginyalo konyogi tieko midhiero mokwako sekta mar lupo e nam Lolwe. Ka okoni sirikal oseketo kenge mowinjore mar bero kuonde tiegruok mag tije lwedo e pacho ka mondo rowere obed kolony manyalo konyo e bero ngimagi. Any young people coming to this institution will practically be able to get trained on how to process fish right from the egg all the way to the market, the entire value chain. And this is what we are encouraging as government, that we not only are able to produce what we are producing up to some level, but all the way to value addition and marketing or consumption. Telo mar kar tiegruok ma Mawego wacho ni dwaro margi en kelo lony e sekta mar pith rech e yore mopogore kaluwore ni chenro mag lupo e nam Lolwe sani krok dhi makare gino mosemiyo rech odok piny e nam Lolwe. In our community, fishing has been done as very conventionally, but with this facility around, we want the community to see fishing as another career. But most of us are seeing it as just something to do for peasantry. But we want people to develop, because you see most of the fishing in our country, you find that in our community, it is the men that are going to the lake to bring fish. But we want it to be seen as a career that anybody can be able to do. Through this, like if you walked around, you see the ladies explaining the process. And this, by CICAN, we have just acquired land next to the beach through the community support at Chiwo beach. And the CICAN has also supported us with a boat, which we will be using to train the young men even on the other fishing methods. So I think it will bring a change. How people view fishing and how people are conducting the fish business. And we are happy that this is one of its kind in the region, and we ask the community, and that is the reason why we are bringing the beach management units to come and see. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay.